Okay. Yes. To ini na nang Wycliffe. CDF osekonyo koso. Ato adona pogore mwalimu matin. CDF osetimo gik madongo. Gin gik ma waseneno. CDF ang'e mana ni samoro ok obedo anchored into law maber mondo miye jok marane ber nikech ibro nwang'o samoro inyalo penjori ga ni to MPs moko gi kwaneno CDF timo gik machal kama. Inyalo penjuri mitim comparison gi constituency mora ni ama weche sikul samoro ng'ani basari ne ni on time sikunde ge ineno kadhi maber. Apani it is purely management of this money. Gi kaka chik be dware ang'eyo ni gik moko to osebedo devolved. Ne ni CDF chon mogole otem ka gima okelne act of parliament moro momede NG koro bedo national government ma parliament of form body moro nitie makoro kendo ema chak ng'iyo kaka otiyo. Koro CDF to osetimo gik mang'eny. Mano we cannot rule out. An kane an japuonj, mani koro kan japuonj omiya approaching, to dina kete ni omit. Exit to exit. Anyalo miye meeting, nikech jowa mamoko samoro MPs wa ma samoro yiergi. Be jog gi magiwe piny. Samoro ing'e ni siasa kosekalo to en gimokalo. Kamano go 2022 en koro sekalo sani. Bedo ni ng'ato nogoni ombulu kata ok ogoni ombulu, ok onego bed gauge me ing'iyego kaka onego bed ni oyudo pesa cha. It should be a right nikech koro in jatend gi te. Kupenj ng'ata sani kata ka en president mar Kenya ing'e ni en Ruto ok diwach ng'ama chielo. Omiyo nyaka koro oserve ji te. Gima ng'eyo ni samoro miyo CDF ni ji bedo go gi shida zaidi en samoro jowa minwang'o ka tiye yie kuonde gi kata jok moketi manyalo bedo liaison no kiwinjo ka jopiny wak ni oboke na ne nitie kanyo to kaneno kan abedo considered. Maga ng'eni challenges mabedo gi CDF. But an kipacha to dino kagombo ni CDF ogol but dina gombo no bed strengthen gi kaka itiyo kode mondo me bed ni o benefit japiny kabisa but gisani tanyalo miye meeting expectation. Sawa. Mwalimu kodok wach mar mibadhi ni endi. Ipani ang'o mibadhi